awuon kane an deputy governor na sponsor nyaka mine mantiere e nam niwach naneno ka gima niluongo ni sex for fish. Iluongo ing'eyo akia ni koro sex for fish gi dholuo to awach ni nang'ono to apani inyalo konya kanyo e wach mar sex for fish. Mano okelo ni mine mang'eny kane dhi e nam to chuno ni nyaka koro ne gichiwre eka mondo omigi rech ma mondo giusi. To gino ne kelo tuoche mang'eny to gino ne kelo mine koro ne ok nyal tiyo. Koro kane partner gi jomoko nabiro mane waloso negi gima niluongo ni wamiyogi bodegi ma wan gi mine ma wan godo e Ugenya Beach gi gine manitiere gi bode ma sani gin godo e nam ma gitimo godo lupo. An awuon naneno ni kata sani minego pod atemo konyogi e wach mar konyogi e bodegi mane gin gogo to mondo wane kaka wanyalo medo gi bode moko mondo giendelea go gi tijnero. At the moment masani to gima natimo ni gi minego nitie wayudo ni gima iluongo ni refrigerators mondo gibi bedo gi ti godo e nam. Koro gima nawacho ni kende ni an gi programs mar konyo mine manie dho nam kata mana kane wantiere kata mana parliament nayudo ka igolo pesa mar konyo rango gimomiyo rech mane dho nam sani eri e nam, e nam Lolwe kae. Ing'e ni nam ni ok en Lake Victoria en ga iluonge ni nam Lolwe. Nam Lolwe kaeri gimomiyo rech osebedo ka tho. Manyo miyo ji manyo timo ohala mar rech mang'eny oyudo asara. To naneno ni ne gigolo kata mana pesa no e budget. An abet e budget committee nadagi mawacho ni pesa no mondo duoki mondo warang gik matut mamiyo nam kaeri jowa man jo rech gieki chandore e weche mag wach nam gie mondo ogol gik manego rech gi gima miyo jomoko nitie makata sani mako rech matindo monego bed ni fulu monego bed ni ema lokore rech ma koro wakawo gieki. Koro an awuon atimo mago gi jonam arito wach mar joma mine mapuro alode wuok nyaka chakre ei Kano kae to dhi Nairobi e nengo mayot to kucha jogo dhi uso mang'eny. An awuok Nyahera avocado ma wagolo litna kaneno ka avocado nyalo bedo ni igolo gunia siling 1500 to avocado ni iuso ne ji matek Nairobi niwach ok waketo system malong'o ei pinywa ka. To wawacho ni jowa ok pur, jowa puro to ema ne ok warang ni to puro ni wakonyogi mondo gipur maber nadi to ok wakonygi mondo giket